Neka yuocha Nenya kumuchunkane and get all that it takes for leadership in this country. And japuonj primary, and japuonj secondary, and japuonj mbalariany, mapuonjo jopuonjre. Jokama kachopo ka achopo kaka waziri mogwe tao dala mar Kisumo, waziri mar roads, transport and public works. Aneno ka microphone unjo bed handed over atimo summary kaka japuonj. Chikiti kendi kwe mouse mondi winj kwayo na Baba Dibedo, the 5th President of the Republic of Kenya, mano wangeo kendo wako State House, mbaka onge kanyo. Todwaro food soldiers motegno. Gia bongo, gia team, togi commitment. Mae momi ya kete yitu jonzewa duto te. Na tino Bensuda pugunya songo. Owo koko. Eko manya wangayo seweyo. Miwacho ni women rep, akwayo mbuchi, ni komar women rep, Homa Bay County, 2022, Joyce Atieno Sogo, Bensuda, kwai kura mare, imiye koso kimeye. Kuremosa tieko, kaka nyara duen, I think a lot of transparency and accountability. Serious cooperative society as a champion. Kaka se wote chini mandewaka nyaka kipenge chiri duarore modern market achiel nyaka mijondewa kato minimane open air market imiyo gigik mondo giloko market infrastructure facility ang'eyo ni weche mang'eny nitie okadwa go siasa nikech nabiro go mos to kasetimo mos mara